Ero kamano dweru winjo pachi ariyo adek auchiel none kaka inyalo yudo. Jatend piny Kenya William RUTO osingone jo piny Kenya ni piny Amerika ok bi dhi aleng'a ne piny Kenya winjruok manie kind pinjego e sekta mar thieth. Ne owuoyo e romo mane obedo godo gi governors ma pacho ka indie kar jot mare ma Nairobi. Owacho ni winjruogno oguri e mise motegno mabiro rito ratich oganda jo Kenya. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Ne en romo mar 12 manokelo kanyakla governors ma pachoka. Romo manobage kar jot ma jatend piny kendo notele gi jatend piny Kenya William RUTO. A central mandate of this summit. RUTO tiyo gi thuolono madok ne winjruok ma piny Kenya oketo gi piny mar Amerika e sekta mar thieth. Ma osebedo kanyuolo paro mopogore pachoka nyato kotenre gi nonro mar oganda kata data mar jo Kenya kowacho ni winjruogno ongirore mise motegno mabiro neno ni nonro jo Kenya riti. Nobody and no government will take advantage of the people of Kenya as so long as I am president, because I am clear what we want. I am clear where we must go, and therefore there is no equivocation of whatever that the agreement we signed can undermine the interests of the people of Kenya, including matters to do with our health data. Owacho ni winjruogno mabiro kelo ne Kenya siling bilion 208 biro rito ratich jo Kenya komedo ni Attorney General osebedo ka oketo wang'e winjruogno mar neno ni ratich jo Kenya oriti kendo onge gimoro amora madhi ataro kapod en jatend piny Kenya. The Office of the Attorney General, and she's here, went through the agreement with a tooth comb to make sure that when it comes to matters data, the law that prevails on data that belongs to the people of Kenya is the Kenyan law. We might actually be the first country to conclude a bilateral trade agreement with the United States. Again, we sell close to $800 million of goods to the United States. In fact, it is among the markets that we have kind of a balanced trade. Den pinyo kwero jogo ma wacho ni kiro weche ma miriambo e winjruok ma kamano kowacho ni tend Amerika oseng'ado mar tiyo gi sirikal to ok riwruoge ma ok mag pinyo wacho kaka kinde mokadho. The government of the United States themselves, they made a decision that they don't want to give their money to NGOs. They want to give their money to government. It is not our decision. It is their decision. So if anybody is annoyed in between here, they should take their anger to another place. If they have a problem with the current structure, they should go and talk to the government of the United States, because they are the ones who decided that for efficiency and efficacy, they want these resources to come directly to government. Kony makamago ma biro chiw kuom higni 5 mabiro oyango ni biro chopo nyaka e kor gwenge mar siro chenro mag thieth e counties mathurka. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.